Oganda jiwo mondo ter nyithindgi manyiri mantiere kind higni 10 nyaka 14 mondo yud chanjo mar midhusi maong'ere kaka human papilloma virus kata HPV makelo tuo kansa mamako dho ofuko mar kar nyuol masani kelo thoth kata weche mathoth e kind mine ma pacho ka. Maromo mine 10 wito ngimagi e piny Kenya odiochieng' kodiochieng' nikech tuo mar kansa mamako dhod nyodo. Jafwambo marwa ma Migori George Juma ni kod ler mathoth. Kata bed ni tuono mar kansa mako dho ofuko mar kanyuol mabende ong'ere kaka cervical cancer koro ng'e gima kelo kendo en kit tuono mar kansa ma inyalo geng' ka ichiwo chanjo mageng'o midhusino ma ong'ere kaka human papilloma virus. Kwan mine mathoth pod wito ngimagi ka okalo kuom tuoni mar kansa e piny Kenya. Kansa ni mamako dho ofuko mar kanyuol ikelo kod midhusino ma ong'ere kaka human papilloma virus mabende landore ka okalo kuom terruok. PV viruses ng'eny entiere types ma over 100 but one gi high risk types ilong type 16 genotype 16 gi 18 ka cervix osechako bedo gi gima waluongo ni lesion ko develop gimoro ma di bedo makopono we moko authority to di bedo cancer ka en lesions ma less than 75% of the cervix to watimo ne gimoro miluongo ni thermoablation. Lipot mawuok kuom migawo mathieth e pacho ka yango ni kwan mine maromo 10 wito ngimagi odiochieng' ka odiochieng' ka okalo kuom tuoni e piny Kenya. Kuom mine maromo 100 e piny Kenya, maromo 40 kuomgi yudo tuono mar kansa mamako dho ofuko mar kanyuol e piny Kenya e higa ka higa. To e kaunti ma Migori maromo mine 339 sani odak kod tuoni mar kansa mamako dho ofuko mar kanyuol. Apisa mochung' chenrogo mar kedo kod tuochego mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Paul Olik wacho ni tuo mar kansa mamako dho ofuko mar kanyuol pod ni malo e kind oganda e kaunti ma Migori nikech kwan oganda mathoth koro pok owuok oko mar tero nyithindgi manyiri ma e kind higni 10 nyaka 14 mondo koro geng' midhusino mabende kelo tuoni mar kansa mamako dho ofuko mar kanyuol mabende ong'ere kaka human papilloma virus. Gima michiwo between 10 to 14 years, we believe in this age gin joma pok ochako sexual activity. So by the time magichako sexual activity nitiere this vaccine osebedo dendgi manyalo konyogi protect against the cervical cancer. Chien kanyo wachiwe in 2 doses within that age bracket of 10 to 14, but sani serikal nyocha ndiko barua moro masani bro mana chiwe dos achiel. Kaunti ma Migori komenda mag 214 nyaka 215 geto chiwo chanjo no mar human papilloma virus ne nyithindo maromo 91 kata kamano nyaka sani maromo 56 kende emosekawo chanjo ni target wa as Migori nen over 91,000 girls for this year. And I think we are doing very well this time around. We are past 50%. In Migori, we are so much blessed. One machine, mawanyalo timogodo human papilloma virus Migorika. It is the only one of its kind around the lower Nyanza. Wasav area Markisi, Migori, and as far as Nyamira. Gi Homa Bay. Miriambo maifungo kod moko moganda nok mar yedhe ma itimogo chanjo ni ma human papilloma virus gin mokuom gigo eko ma osimiyo oganda mathoth pok orwako chanjo ni ma human papilloma virus. Kano biro ne nitiere a lot of myths and misconceptions. Neng'eny kabisa jine wacho ni mara en vaccine mokel mondo mi nyiwa kik nyuol. Then we engage with the community mwanyiso gi the importance of bedo gi nyathi manyako mochuo gini. Moko kudhie kata skunde moko nikech age ni gin nyithindo mang'eny gini e primary school. Kudhie skunde moko yudo ka seche moko pod jopuonj tamore. Then yudo ka nitie parents moko matin ma pod tamore. George Juma, Ramogi TV, Migori.